receivers mag bribes. I never knew ni kare ne en kar kanyo endo. Koro bang' mano endo to gi chuna ni mondo andik apology story. Jogi nokawo nyaka simba magi yawo Facebook account mara magi apologize on my behalf. Koro bang' mano endo giwuok koda gisoya boot mar Harrier. Koro kae magi chuna ma gimiya nyaka njaga mamadho. Monj mano timni Abilo Onyango en gima wan kaka jofuambo, riwruok jofuambo Homa Bay County Journalists Association wakwedo e okang' mamalo, kendo wakwayo polis ni mondo bi omak achije 4 mano organize motimo kendo mohinyo Abilo Onyango ma kunyalo neno dende ohinyore, wang'e okuot, ribs gi otur, to bende equipments gi mag tich bende omaye. Director of Public Prosecution, wakwayo Ethics and Corruption, please biuru wuog oko mondo umak jogi mondo justice one notimre ni achiel kuomwa kaka jofuambo. To wadwani mondo wachi ni jopiny okwabi luor, bende onge gima biro buogowa mabiro tamo watiyo tijwa kaka onego wati. Kohero nu negwa wate tu negwa, to wabiro chung' e ratiro marwa mar nyiso jopiny gik monego giwinji mondo jopiny obed gi paro mar ng'ado rieko